Kapodwan mana kanyonya kurom gajuang paro mar chik mageto medo choko mar osure pachoka osome tielo marario enyimod bura mamalo. Somono ochiwo thuolo mar chako goyo mbaka ekin jod bura kamoko to kwedo parono to mamoko bende ne osire lwede. Walter Nyambaga miwaler. En twak mane omako mach enyim od bura mamalo ka kwith oyudo thuolo mar golo pachgi wi paro mar chik mane koro pedhi enyim od bura ekamane mbaka. I'm not aware of your input, and I'm telling you, you should be ashamed. You are lying either for yourself or for your government. As the people of Kenya, as a youth, I am telling you, whatever you promised us in your agenda, keep your agenda and stop shaka-hollering us. So it is wrong for her to impute improper motives on our colleagues and say we want to please the president. I mean, really, it's wrong. This bill, I want to caution you. This bill can actually be the spark that will lead a revolution that will never be ended. And it's going to be a revolution of the proletariat, Mr. Speaker. It's going to be a revolution led by the poor hustlers, Mr. Speaker. Od bura mararia Otiende Amollo kone Speaker Moses Wetangula nipo nono kal chik no moko timne lokruok mora moran to gin kodo mapachoka magibiro dhiye. You must listen to us, because even if you use the majority to pass this, there's still the courts. And even if you deal with the courts, there's still the people who are sovereign. Jakom komiti marango weche mag budget kod omenda Kimani Kuria oko ni komiti no ne otimo tich mong'ith e kendo keto pacho ganda e paro mar chik no. Kata kamano oko ni fuoni mag chik no moko geto juolo suru ne piny owacho. What you've done with digital content monetization is bringing it to the same percentage of withholding tax like all the other professional services. And all professional services, it's actually they're actually withheld at 5%. Toke uchumi bende okelo liet mathoth ka moko e dwaro ni mondo gol oko osuru mijuoge wi mwandu mag pur kaka yor reso keo pachoka. Tumechukua pesa tukaweka katika borea ya fertilizer ndio wakulima ile season ambayo tunaenda. Nataka nitaragazia wakulima wa Kenya watanunua fertilizer kwa bei ya chini kuliko ile wanunua last year. Jod bura ma Kenya kwanza kod mago magazimio okocho obedo kod winjruok ewi moko kuom fuoni mag paro mar chik no moting'o koda ka osuru mijuoge mauta to kod osuru mag tuken kod ote mag mbui. Duties on or taxations on imports of all those building materials. This is going to enable us to grow and spur the economy on industrialization, and this one is going to give us opportunity, especially in employment and all those kind of things. And another thing is general employment of Kenyans. I mean, we are looking at Kenya in the next several years. Kaka twak ne medo kasore kendo liet ne medo tedore od bura. Speaker mar od bura Moses Wetangula ne dore ka mateka jo od bura magazimio ne koni otayo twak monindo nyakunchiel. For those honorable colleagues who are here for the first time, this is not a rally. This is a parliament. So thumb your feet in approval. Mr. Speaker, my 2 minutes were taken. Can I get my 2 minutes back, please? Ni lazima tujifunze na kustahimili. Mr. Speaker, we do not want our hustlers to die. We will speak for them. Onindo korgia hinya kocha, omiyo jogo thuolo malach. Onyalo luongo ji ang'wen koko chako duogo korwa kono ka ng'ato achiel. Bang' twak mane yotedore od bura e kind kweth ma Kenya kwanza kanyakla kod mago magazimio la Umoja One Kenya Lands e kinde somo paro mar chik e tielo mar ariyo. E twak nogo biro kawo yweyo makende mondo chiw thuolo ne somo budget mar 2023 2024. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Eliare mar od bura, Nairobi.